Jodak e gweng' ma Urudi mayudre e ward ma North Nyakach sub-county ma Nyakach county ma Kisumu dwaro mondo mi jiwo arita kwe kaka yor kedo kod maundu ma kinde ka kinde nitie alworano. Jodak wacho ni weche kod kuo ma oting'o tero dhoudi gotieno kata godiochieng', kwalo dukni kod monjo johala kinde ka kinde osebedo mang'eny ka koro wachno weche ohala ong'ikore kendo jodak bende koro odak gi luoro. Biro ni piny owacho jiwo arita mapiyo kendo ger tesend obila ma dundo Urudi kanyo kaluwore ni tesend obila ma yudre ka tito bedo chwalore. Giyango ni gero tesend obila kanyo dhi konyo apis ruoth margi e kedo kod maundu e gwengego. Giko ma ok ni ng'ama orito to iyudi gima motegno mondo mi kata ka wadhi budho mag otieno gie to ka waduogo to ka utewa ni kare. Koro arita kwe ma ok ober ahinya. Wabedo ga gi ng'ikni kwaseyudo gigwa moko matindo samoro kichopo yo timayi. Koro arita kwe to ok ber kunyalo konyowa sirikal mondo okonywa chichwa ni ok ber. En chiro ma samoro koth ochwe kamiuse onge to taya be samoro onge, taya manoketwa ni tinde ng'adore. Koro wan matek unyalo konyowa jo sirikal konyo mondo losnwa chichwa ma Urudi ni. Kae wadwaro ni mondo kaber to kel gimoro ni vigilante nikech police station ni tati ok onyal konyo. Kel vigilante kaka man ka tito cha mondo o assist nwa security makane nikech security makane waneno ka koro odwa dhi ahinya.